Nikora mugiro kama na kum kitera Ramogi TV ka indi une wang sai chenro mar duol ma endi chenro mokele kidienje ariyo. Kidienje mokuongo wangiso weche manyien mosebedo ka timore pacho ka. Kidienje mar ariyo wago mbaka gi jolony sekta mopogore opogore. Kawuono wawuoyo gi Boaz Waruku en jalony e weche mag telo. Gimomiyo wadhi kode mbaka ka chop kiny tich adek to Ker William Ruto bro bedo kosebedo telo higa achiel e wang'e. Obro winjo ni to sebedo kotayo chenro ne nade, chenro ne mar telo chalo nade, chenro ne mar siasa chalo nade, chenro ne mar mibadhi chalo nade, to jotend migepe mopogore opogore sebedo ka tiyo kode nade. Mane chenro mobro goyo mbaka mar gi Boaz Waruku men jalony e weche mag telo. Imbedo eri winjo pachi 2-3-6-0-0. Anto nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija taya nyakuar guok kocha pesa. Magi weche manyien mawan. Ringre nyar saloon Jane Mwende oyudi e bugo moro mar chom lolongo bang' lal mare. Aput mawinjo ng'ur mag duond buche otamo ODM riembo jood bura 4 manyocha gilando ni gisechako chenro mar golo oko. Our new president and his team have a difficult task ahead. Karuto rwako higa achiel e telo, kawuono wamenyo kit siasa, liet bang' yiero to kod kit telo mare nyaka sani. Ero kamano kum kitera Ramogi TV ka jaloko maro en Wilson Ochuka jakabuoch Kobita mano ni Homa Bay. Uro chaka ne gweche manyien kae ni miyo majasuko mane ogo ripode ni olal jumbe ariyo mokalo e kar dak mamlolongo. Koro yudi ka osenegi kendo ringre owiti e bur mar cho kilomita manok ka wuok e kare mar tich. Jane Mwende Mwanzia ne olal tarik 25 dwe mokalo kendo apisas mago kwach kich osebedo ka manye e karot ma oyudi e ringre ne oyangore ni en mar achiel kuom achije ma itudo gi nek mare. Achijno ema ne otero obila achiel kachiel nyaka kama ringre ne opandi e bang' nek mare. Obila omako achije 3 nyaka sani kendo nonro pod dhi nyime. E kind achije go 3 go eko, 2 kuomgi gin dichuo kod min ode ma itudo gi nek ma ichich ni ntiere nyocha gin ywaruok moro e weche mag hera. Hata nilikuwa napita barabara ndo nikasikia mtu hapa amepatikana hapa ameuawa. Ni kitu ya kushangaza sana. Sasa hata tunashindwa security kwa aje. Kwa ni masiku ya kuudhi sana. Usingizi hakuna kupata. Lakini at long last tunashukuru juu tayari tunaweza pumzika. Ndio hiyo maneno ingine ya kufuatilia sheria iweze kufuatwa. Tumeshangaa kusikia kuna mtu ameuliwa hapa nyuma yetu. Na hiyo kitu inatutisha sana juu security ya huku iko chini juu hata sisi watu wa boda bado tunalimu usiku. Ile wingu la uzuni limetutandia sisi. Hatukuwa na habari kwamba kitu kama cha kitendeka huku. Habari ilikuwa mtandaoni kwamba kuna huyu Salon alipotea akapatikana Makongo, lakini sasa hivi inakuwa ajabu kuona kitengo cha serikali kwanza nikishukuru kwa kazi nzuri wameifanya kumpata mwenda zake kuja kufika maeneo karibu labda kuangalia kinachosibu maeneo yetu kupata ni marehemu anatolewa kwenye shimo la choo. Godonje weche mag siasa ni jood bura beach mag riwruok ma ODM oyudo fuong'ruok bang' ka komiti manono weche ywaruok mag duond buche ogolo chik mar geng'o golo gi oko e riwruogno endo. Chikno ne ochiwe wi kwayo mar Senator ma Kisumo Professor Tom Ojienda, jaod bura mageme Elisha Odhiambo, jaod bura malang'ata Felix Odiwuor miluongo ni Jalas kod Karoli Omondi ma Suba South. Jood bura go koro nigi yot ka girito mondo mi buchgi ong'ad bura ka owinjore riembgi e od burano kata oyo. ODM chak dweni ne ong'ado mar golo jood bura go e duond buchgi kaachiel gi kumo jood bura mamoko ni odhi ataro gi chike mag od burano. Kwa kanyo ni atamalo 53 mar jo Kenya sani koro neno ni piny Kenya dhi kamarach. Ka atamalo 30 mar jo Kenya to neno ni piny Kenya ochomo kama ber. E twak kod ute fwambo mar ne menyo kaka sirikal mar Kenya kwanza osebedo ka tiyo thuolo mar higa achiel
Jo Kenya mathoth omiyo jatend piny Kenya William Ruto atamalo 55 ka jalupne Rigathi Gachagua to miyo atamalo 47 kaluwore kod kaka gisebedo ka gitiyo ne jopiny. E nonro mane okawo pach jo Kenya 4,000 kowuok e gwenge mopogore opogore pacho kaendi, jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ema ineno ni en jatend migawo mosetiyo maber ka iluwo gi Ezekiel Mashogu, Kipchumba Murkomen kod Mithika Linturi. Jo Kenya bende ywak ewi midhiero mokwako piny koriwo pek mar ngima, midhiero yudo somo, midhiero mag sekta mag pur kod weche mag mibadhi. Sirikal mapacho kaendi koro chano mar chako chenro mar timo andika ne opande manyien manyasani mar Maisha Card madhi neno ni opande ma oganda osebedo ka tiyo godo owito oko. Jagoro maduong' e sekta mar weche dar Julius Bitok olero ni chenro machakore tarik 29 geto omenda maromo bilion 1. Opande no dhi ting'o ripode duto mag ng'ato. Maendi timore kinde ma penjo buora to pod nitiere e oboke mag Huduma namba mane otim kod ker machon men Uhuru Kenyatta. Okay. Yes, sir. I think this is a great moment for this country when we talk about effective and efficient service delivery. Digital identity is very, very critical, and therefore we all need to support, to onboard, to be able to appreciate this particular process. And we are going to put a timeline so that we give Kenyans time. But for the time being, we'll have a transition period, which will be like 2 to 3 years, to be able to transit into the new number. For those people who are applying for replacements, we have about 1.5 million replacements of cards every year. Those new replacements will now be in form of the Maisha Card. This is a lot of data that will be holding. And that is a lot of money, or it's a huge resource. So we need to start thinking of how we can, people like KRA and the other state departments and the other players involved can benefit out of this data. Koro kaka piny owacho chugore kidienje adek moting'o bad sirikal maduong', od bura kod bad migawo mar doho, sirikand William Ruto ineno kama osetemo mako od bura e thuolo mar higa achiel mosebedo e apis. Ruto osebedo ka yudo yot mar neno ni chike modwaro osir gi od bura mamalo kod mar Senate bende. Kaka jafwambo mar Walter Nyambagalero, kata mano tend ute bura goeko bende chalo modok kor ka kore. Tokiro maduong' mar 2022 mokalo ne koro nyiso giko mar od bura mar 12 kendo chiwo thuolo ne od bura mar 13 e bwo sirikal mar Kenya Kwanza. Od bura mar Senate kod od bura mamalo osebedo kod weche mapek matimore e kendo oganda osebedo ka biwo seyo kuom jatend piny William Ruto ni man kod lwedo kuom gigo matimore od bura. Ruto nenre ka gima chiko od bura mamalo to kod mano mar Senate gino maketo od bura timo tije ne ka ok ochung' kar kendgi. Chunye hie to en odwa ni mondo obed no nyalo control bunge ma oyud ni koro nyayo darie wi adek mag jo bunge. Yiero mar spika mar Moses Wetangula e kaka jatatwak e od bura e kweth mathoth mane owinjore yud lemono ne apoya nono tugo moro mar tapo ne otimore e kind Kenya Kwanza kod Azimio ma Kalonzo Musyoka kod Kenneth Marende ne ok oyudo lemono. Kapok odeko, Wetangula ne ogolo ng'eto ni riwruok mar Kenya Kwanza ni kod kwan mar jo od bura mathoth maloyo Azimio e gino mane okelo mene kind Kenya Kwanza to kod Azimio e od bura. Mana kaka ipimo kod Otinda Molo men ja od bura mar Rieda e kata odoko ni apisi marango duond buche mag siasa pacho ka to ne wachno goyo nyang'eng'a. Spika noyier gi jomok noyombo e namba mar ji, nikech king'iyo maber tibro yudo ni namba mar jo Azimio
ne ng'eny mohingo namba mar jo Kenya Kwanza. Etiyo kod oledhi mag siasa mag jatend piny kata kamano bende kaka Kenya Kwanza ne yudo lemo mar kweth mathoth e od bura, lemo mane omi Kimani Chungwa, to jatend kweth manok e od bura ne omiyo Opiyo Wandayi. Ni parliament obed independent, but politically weche mag siasa nyaka pang kaka jogi dwa go mpira. Mbaka ne medo nyolre limbe mane jatend piny William Ruto timo apoya e od bura tarik 6 dwe mar 8 e kar seche mag migago e kama jatend piny ne ochopo kendo mulo mogo kod jo od bura e gino mane okelo liet kata kamano. Omulo Junior ma en jakanye e od bura mar ANC okoni Ruto ne keto mana machiegni jo od bura. Kech Ruto yier gi jopiny, wajumbe bo yier gi jopiny. To Ruto ngi gima dwaro. Ingeni sache modwaro ni agenda ne okal kendo dwaro ni plan mare mar bottom up mondo dhi maber. Nyaka ibed machiegni gi parliament. Nikech parliament no ema biro loso ni sheria ma biro miyo gigi giringo maber. Ruto bende ne oluongo romo kod jo od bura ma Kenya Kwanza ma omiyo gi lai mag pogo lemo mag kamiti e od bura. Jatend piny ne ogwelo jo od bura mage kar jot ma jatend piny kendo miyo gi chik mondo gikal chik mar omenda mar 2023. Gino mane jo od bura kalo kata bed ni moko kuomgi to ne jor kendo moko kaka ja od bura ma Kiambu Anwar Muradha to ne okawo chung' matenge. President William Ruto bedo ka karomo gi parliamentary caucus mage. Tingene samoromo kod gito nyiso ni magi modwaro. Kora apart from sharia mantie moket ni arms gi onego bedni pogore, nitie politics be. Nikech ingeni nyaka go cards, nyaka go chess kaka dwarore. Ka in gi numbers e parliament to in gi advantage. Nikech nyiso ni ingeni parliament ji timo gimiluongo ni voting. Sama gitimo voting ka in gi number, yot mondo ikal policies magi mapiyo piyo. Adier maduk sani en ni od bura, obed mar Senate, obed mar National Assembly, sani ichiko gi jo executive gi piny owacho. Ker control majority, to gidwa ni gi control nyaka minority bende. Mamano ok oluwore gi chik at all. E kaka weche ne medo medore wi kaka ta weche od bura, yiro mar jatend piny ne medo bedo kod lwedo e od bura. Ne oyangore tarik 26 dwe mar 6 e kinde mane jalup gavana ma Siaya William Oduol ne otony thich oko e nyim Senate e kendo kweth Kenya Kwanza mane ni opara manyime e chung' kode. Koro gima notimo ok no opimo ne gi yamo. No lobby gi nikech ngene dino ko luongo gi mo explain ne gigi magidwaro. I'm very sure ni MPs dino tamore nikech ingeni gima Ruto timo ber, gima ber kod leadership nani en iluongo ni hands-on. Oketo lwete gimoro amora. Koro no wuoyo kod gi mo explain ne gi ma jogo oyie ni enyewe nyaka wachol pesa mang'eny. Kalore kod auka makudhe od bura, moko kuom jo od bura mag Jubilee kotelne kod Sabina Chege ne ochako wuoth ndeme kendo chako tia chwiny kod jatend piny William Ruto. Azimio kod ichwang' mare ni ong'udhe oke lemo mar jalup jatend kweth manok e od bura e kendo wile kod mak mwenje. Kata kamano, Spika Wetangula ne odiro wach Azimio no e bwo lalo nyaka kawuono. Nwakete kaka deputy whip. Kano osechopo nong'ado ni gin gi jo Jubilee gidhi tiyo gi joka, leader wa mar minority nowacho ni mondo gol nyinge mondo ket nying Honorable Mwenje. Nyaka sani speaker pod obet e gino. Ingeni ka ng'ato se biro mo obedo loyal kuom iwacho no do tiyo kodi. Mose kalo odok komachielo. Ingeni kanyo kanel wet Ruto won to ne oketa yango ni odwaro kweth mag jogo maketo sirikal tesre. Kata kamano, Azimio ywak ni nitiere thoth mag jo od bura mag Azimio mosebolne gi oduma kendo tar kata tenga mag jatend piny sani oumoge. Koro gima ng'eyo ni gima Ruto en focus nikech odwa no kete tesre. En wach miwuoro ni William Ruto wacho ni en odwaro jo opposition motegno. Kendo momiyo wacho no dwa ni mondo waket kom miluongo ni leader of official opposition e bunge kendo wakete pend chik. To samo wacho kamano no totema hinya mondo wabunge moyiere opposition mondo ng'adi mondo tikode. Matin ni macha en wacha ok en wach mokete chunye. Kuom tiyo machiegni kod jatend piny William Ruto, moko kuom jo od bura kaka mag ODM koro osekaw ni gi okang' mar thich gi oko e duond bura mar ODM. Kamoko to osego fwai mar milion 1 to duond bura mar Jubilee to osechwalo ote ne spika mondo mi thul oko Sabina Chege e kom mare mar jalup jatend kweth manok e od bura. Ibro yudo kendi neno pile ka ker mar Ruto tema hinya ywa jo Azimio mondo dog kore. Gisani jowa manoyiere ODM madhi aboro nyocho ywayo mondo kore. Jatend piny William Ruto
Bende osese kuom chwe sidho jolup jotend migepe 52 kata odoko ni od bura ne odwoko ne listino kendo lero ka od bura ka olero ni chike ne ogogi opingo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kuom thuolo mar dweche 12 mokalo, jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo ka goyo siasa mar kiro weche kaachiel gi rakore kod jotelo wetene. Gachagua oseluero jotelo mathoth e pacho kaendi kochakore gi jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta, Mama Ngina Kenyatta, Ogae mar Azimio Raila Odinga e kind mamoko bende. Jafwambo marwa Chris Owino kolonwa kido mar siasa mar Gachagua mosegoyo higa achiel nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza ka utelo. I, Rigathi Gachagua. Tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022 e alak ma Moi International Sports Center Kasarani, piny Kenya ne orwako telo manyien, telo ma jatend piny Kenya mar 5 Dr. William Samoei Ruto kod jalup jatend piny Kenya mar 12 Geoffrey Rigathi Gachagua. Mheshimiwa naibu wa rais. Kapok gweno omwonyo bando, auka mager ma jalup jatend piny Kenya mar 12 Geoffrey Rigathi Gachagua ne ochako kudho kendo uko josiasa mapacho kae. Jatelo mokwongo mane auka mar Gachagua okadhogo ne en jatend piny Kenya machon kendo osiepne machon Uhuru Muigai Kenyatta. E nyim jotelo maok e pinje maoko kod oganda jo Kenya, Gachagua ne omako amen mar wach kod Uhuru Kenyatta kendo dunye kuom ketho uchumi kaachiel gi weyo aguch Kenya nono. Our new president and his team have a difficult task ahead. The truth of the matter is that we have inherited a dilapidated economy that is facing almost an economic shutdown. We have a 10 trillion public debt. 6 million Kenyans have no employment. 14 million Kenyans are in CRB. We have a demoralized public service. E weche mane geto Uhuru kod piny owacho mare mar Jubilee, Gachagua ne oparo ne jo Kenya midhiero kod sand mane gikale kuom siro lwedo William Ruto motelo ne yiero mar 2022. I want to tell the people of Kenya that today is a great day. Freedom is here with us. I want to tell the people of Kenya that finally you are free. Kenya is now a democratic country. You don't have to look back when you do something. All Kenyans are free to associate with whoever they want. It became a crime in this country to be afraid of William Ruto. It is only that it was not put in the penal code. Higa achiel bang'e, Gachagua pok okwe, pod orudo kendo bwogo paw siasa. E mano mane omiye nying marach, Gachagua ne oketo e lela ni joma wuok e gwenge mane ogoyo ombulu ne piny owacho mar Kenya Kwanza ema biro yudo lemo madito e sirikal. Maonge wich kuot, Gachagua ne owacho ni joma ne ogoyo ombulu ne William Ruto nyaka yud kum, ka oyango ni tije maduong' en neno ni joma ne ogoyo ombulu ne Kenya Kwanza okochopo e State House mar yudo lemo e sirikal. Hii serikali ni kampuni na ni ya shares, si ndio? Ni ya shares. Kuna wenye kampuni, wale wako na shares mingi, kuna wale wako na chache, kuna wale hawana. Sasa nyinyi mliinvest kwa hii kampuni ya William Ruto na Rigathi Gachagua. Sasa lazima mvune. Ngire Peter Wanyande, japuonj weche siasa e mbalariany ma Nairobi, sayo weche mag Gachagua ka owacho ni jo Kenya duto goyo osuru kendo nigi ratiro mar yudo dongruok. Ng'ata mago osuru kata no support sirikal or not en kod stake e sirikal no maka development itimo to nego tim kwende te makata ka appointments itimo e sirikal to konego ng'ini jogi no kogo kura kata jogi no go kura. Anyuola ma jatend piny Kenya mokwongo Mzee Jomo Kenyatta ne oyudore e lweny machielo kod Rigathi Gachagua e kar dwe mar 4 higani e wi jokedo mag Mau Mau. Mabiro kalure kod weche mane owach kod Mama Ngina Kenyatta e kinde mane oleme kod achiel kuom jokedo mag Mau Mau mosenindo Field Marshal Muthoni wa Kirima. E duoko mare, Gachagua ne onyiso Mama Ngina Kenyatta mondo pogne anyuola jokedo mag Mau Mau nus mag lope mag familia mar Kenyatta
kar seyo serikal. Nimefurahi sana kuona watu jana wakisema wanafikiria sana vile watasaidia watu ya Mau Mau. Hata kama hawajasaidia kutoka 1963 hawajachelewa, sababu Mau Mau na watoto wao wako na shida. Ile tunauliza tu ni wasaidie na njia ya maana. Ile mashamba yote walichukua ya Mau Mau waangalie hata kama ni nusu, wapee watu ya Mau Mau na watoto yao ni kiwemo. Ichwang' mag Rigathi Gachagua ne odhi nyime kendo lwar ne ute fwambo mapacho kae e kinde chakruok mag ng'anyo mag Azimio e dwe mar 4 higani. Kane oloso e nyasi mar alam mar duoko erokamano e kaunti ma Kakamega, Gachagua ne oseyo ute fwambo mapacho kae kuom tiyo kanyakla kod riwruok mar Azimio e yiero mar 2022. These media people, Prime Cabinet Secretary, don't worry about them. These are Azimio people. They are part of Azimio. So you should not be bothered about them. They joined Azimio to run fake opinion polls. They wrote headline after headline that William Ruto stands no chance. They are still in denial. Gachagua ne oseyo ute fwambo weche mapacho kae kuom tiyo kanyakla kod riwruok mar Azimio e kelo pogruok e piny owacho mar William Ruto kaka yo mar donjo e serikal. Gachagua ne owacho weche gi ndalo adek kende bang' obila monjo geche jofwambo kendo rodho jofwambo, gino mane oweyo jofwambo maromo 25 kod hinyruok marach. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende en achiel kuom jotelo mag siasa mapacho kae mosewinjo liet mar auka mar Rigathi Gachagua. Siasa duto mag Gachagua nyaka ne gikaw telo osebedo ka geto Raila Odinga. Sigu e kind jotelo ariyogo ne ochopo ratil mamalo e kinde iko mar achiel kuom jokedo mag Mau Mau, John Kagwe, e kaunti ma Nyandarua jumbe 2 mokalo. Gachagua ne olwero Raila Odinga nyim jopiny ka oseyo Raila kuom loko pach jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta. My brother, hatukatai salamu, hatukatai maongeo. We fear you. The reason ulikuja unakapata na mtoto wetu Uhuru Kenyatta alikuwa mtu mzuri. Alitupenda. Alitufanyia kazi. Muliposhikana na yeye akageuka. Penjo mathoth osewuok ewi gima omiyo Gachagua osebedo kadiro weche ne Raila Odinga thuolo moro amora ma oloso. Nyaka wang'e ni ndalo moko Gachagua ni ne en jakony Uhuru. Ne gin osiepe, ne en personal assistant mar Uhuru. Koro chopo kama ne gikethore. To paro ni nyaka bedi ni osiep ma e kind Raila to kod Uhuru e achiel kuom gik momiyo Uhuru notimo ang'owa nok giwinjore go. Koro bende oneno ni ka Raila ni obedo machiegni gi Ruto to nyalo ketho wi Ruto, nyalo loso gi Ruto ma koro Ruto bende ng'i Gachagua ni eni ka ok mor kode. Kata odoko ni Gachagua osebedo ka kiro weche makamago, jatend piny William Ruto pod okowuok ayanga mar kwere. Dibed ni Gachagua wacho weche gi elo Ruto kose. Nyalo bedo ni giloso ga. Oswaye ni bwana in madhi gona lweny ni. Uichade okanyal dhi ire directly in makoro gona lweny ni. Koro oswaye, aparo no oswaye ga. To koro language motiyo go die makoro mare. Sigu mar Gachagua kod Raila bende nyocha onenore juma achiel mokalo e kinde mane owacho ni twak madhi nyime kind Kenya Kwanza kod Azimio onge kama dhiye. Gachagua ne olieko ni Ruto ne osemiyo Raila Odinga pok mare, gino momiyo twak makamano dhi gore e Luanda. Hakuna kitu hapo ya kuzungumza. Raila tayari alisema mambo yake. Alimalizia Mombasa. Hii ni mambo tu ya kuzungusha wa Kenya. Kuzungusha wa Kenya. There is nothing. Siasa mag jalup jatend piny Rigathi Gachagua osebedo siasa mag ichwang' agoko ka achiel kod goyo kor. Gino majolo nye weche mag siasa wacho ni opogre kod siasa mag jalup jatend piny Kenya machon. Dibed maengero mar winyo ka winyo nigi ywakne. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
Kampen ne obagi, yiero ne otim, kendo jaloch mar yiero no ma en William Ruto ne olandi kaka jatend piny Kenya. To kata kamano, Ruto pod nenore kama ok mbek tol e jiwo mbi mare mar siasa. Higa achiel bang' ka otelo, jatend piny osebedo ka luorore e tunge Kenya koloso gi jopiny kendo yuorogi mondo bi korka kore. Jafwambo marwa Walter Nyambaga menyonwa kit Ruto kaka jal ma odagi bolo siasa piny. Kata odoko ni yiero maduong' e pacho ka ne otieki dwe mar 8 higa mokalo, kendo William Ruto ne oyangi kaka jaloch. Ruto kata kamano ne ok oweyo kisera mar ombulu gi kanyo, ni mar kinde ka kile ka oyudo thuolo, to nyaka oyar siasa mare matut. Kuom thuolo mar higa achiel kata mana tok yiero, jatend piny mane igeno ni biro thegore kod siasa kendo chiko maino mare tije ka owere kod siasa, mak mana ni mano ok en adieri ma otimo gi sani. Kaka yoro tieko riyo kod siso mag siasa, Ruto ne otimo limbe mare gwenge mag Homa Bay kod Migori, ka ote ne en mana achiel mar medo mbi mare. Kata kamano, ka ne opone machunga ma onyuole wi duond bura mar ODM, moketo tago maliet jo od bura ma obalo kod duond bura no, mane otimore nyasi mar rwako Dr. Raymond Omolo tarik 15 dwe mar 7 higani e kaunti ma Homa Bay. We want to change the politics of Kenya. Watu wengi hawangejua inawezekana kwamba hata wale hawajakupigia kura unaweza kuwapatia nafasi wafanye kazi katika serikali unayotengeneza. Ruto kod kweth ma Kenya Kwanza ne koro nende ka gima ne pikoro ingo mogo e kendo opuk ne pek ne otenga ka kweth magazimio ne yudo dhano thagalany maket gi oganda jo Filistio yokre mane winjo dwaji kendo keto serikali nyakaka kod ng'anyo e gino mane dwaro dwoko kowuok kuom Ruto mapiyo. Hata kama wewe uko na ujuzi kiasi gani, hata wewe ni hodari kiasi gani, ukivaa sufuria kwa kichwa, bei ya unga itateremka chini. Tarik 29 dwe mokwongo mar 2023 to kod tarik 22 dwe mar 8 higani, Ruto ne omako apaya mochomo kaunti ma Narok mondo bil wach kod oganda jo Masai kaluwore ni Azimio ne koro kedo kod pek mare. Tengeneze ofisi ya leader of opposition, anakaa katika ofisi ya serikali, akosoe serikali kutoka asubuhi mpaka jioni, lakini hawaje kuchoma mali ya wananchi. Kata odoko ni ne oyangore ni Azimio ne ok dwa sirikal mar barwa bar e kweth mar Kenya Kwanza monywando kod Karuto kanyakla kod jalupne ne pod tuono mana chumbi e kidonda e kod tonge moko mag siasa mane muomo jowija muomo e wach nusu mkate. Hii ni watu wanapanga tu mambo ya nusu mkate, sijui wanatafuta handshake. Mimi nataka niwaambie mapema mchana, my friends, sahau mambo ya handshake. Tarik 10 dwe mar 8 kuom thuolo mar ndalo 5, limbe mare ne olak masa mar Kenya ka ne otemo goyo debe ne sirikal ewi chenro mag dongruok ma jopiny ne rito tokne. Kane piny oru tarik 20 dwe mar 8, jodak e kaunti ma Kisii ne oyudo wendo mapoya. Ruto ne omomo kod limbe mag kaunti ma Kisii kendo ka siasa ne otimo limute yor lombo gavana Simbarati mondo onge lwedo. Jatend piny tiyoga kod thuolo makende konjonyore wi geche kod chudi ma kod iro siasa koni kod kocha. Tarik 25 dwe mar 8 higani, Ruto ne olimo Imbo mar Kenya e kendo mole counties mag Bungoma, Busia, Kakamega kod Vihiga. Program number 2, tumekubaliana na kina Alpha Hawa ya kwamba kila ward tuwe na ICT hub. Kaka yodunyruok kod kampen mag Azimio makoro ne osemako mach e kendo much e wirach mar uchumi kod pek mar ngima mane onyuolo ng'anyo manyal gidi pacho ka. Juma mokalo, jatend duond bura mar UDA ne obago romo e Nyeri County e kendo lando yiero mag tend duond bura mar UDA machakore jo manyien e kaka yor tego chama. All members of UDA, wherever you are, there will be elections in December. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Higa achiel tok yiero mar jatend piny Kenya William Ruto, siasa e gwenge mag Kaluo chal ka gima lokore kendo duond bura mar UDA oseso tiende e counties go eko. Kaluwore gi chenro mar ndiko jokanyo manyien e duond bura no ma bende itayo gi moko kuom jo siasa mane odar e ODM bang' yiero ma okalo. Jo siasa mag ODM to pod oramo ni UDA ok nyal bedo gi mbi e Nyanza. Jafwambo marwa Ali Abich miwa ler mar wachni. We are going to announce the timetable for the elections in December so that we can build the party as an institution of governance. Wewe kama umelichaguliwa na chama cha ODM,
wewe umefunga ndoa na ODM kwa miaka 5. Counties ang'wen makaluo gin moko kuom gwenge maduong' bura mar ODM nie gimbi kendo osebedo ka yudo sir ma otegno e kinde ka kinde mibago yiero e piny Kenya. E kinde kampen ma otelo ne yiero maduong' manobagi tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo, ODM ne ni kod jochung' mathoth e gwenge mag Kaluo kendo duond burano ne oywayo kombe mathoth kamana kombe manok kende mane okaw gi josiasa mane ochung' kod duond buche mamoko kod mago mane ochung' kaka independent candidates. Bang' yiero mar William Ruto kaka jatend piny Kenya, gik moko ne ochako lokore ka moko kuom josiasa mag ODM e gwenge mag Kaluo ne ochikore kendo donjo e duond bura mar UDA kendo chako yalo injili mar UDA counties ma Kaluo. Moko kuom josiasa mane owuok apiaya kendo donjo e duond bura mar UDA ka moko bende nolando tudruok kod duond burano kata odok ni pod gin kod duond buche mag-gi. Magi oriwo koda ka jasiasa Odoyo Wede, Fred Outa mane en seneta machon ma Kisumu, jaod bura machon ma Nyateke Omondi Anyanga mane en gavana ma Kisumu Jack Ranguma, Rose Nyamunga mane en gavana machon ma Nairobi Evans Kidero e kind mamoko. Josiasa mag UDA ne ochako chenro mandiko jokanyo manyien e duond burano ka chenro ma kamano osebedo ka dhi nyime e counties ma Homa Bay, county ma Migori, mano ma Kisumu kaachiel kod county ma Siaya. Coordinator mar UDA Milambo ma Nyanza Kennedy Ondiek wacho ni biro mar UDA gwenge ma Kaluo nyiso thuolo mar demokrasia maduong'. Gima wadwaro en ni walandi injili wa mar yawo thuolo mar siasa mondo mi ng'ato nyalo dwaro dhi kama odwaro. Ne wawacho ndalo cha ni jous nyanya mondo timang'o obed mang'eny mondo mi kidhi e dukani tinya nyiewo nyanya e bei midwaro, ok ni ichuni nikech en duka achiel. Jowa wadwa kono ni ODM nigi berne gi rachne kaka chama, mana kaka UDM wakelo ni bebro bedo gi berne gi rachne, but koro ng'ato ka ng'ato owinjo bed gi thuolo ma ng'ade pache ni an agombo ni mondo awuoth gi UDA ni nikech aparo no nyalo tera kama. Then ng'ama chielo wacho wadwa an to UDA uni to kadwar an weura bedong' e ODM. E kinde yiero ma okalo, duond bura mar UDA ne oyudo kom moro amora e counties ma Kaluo ka sani duond burano osingo piem mayetege kombe ma opogore gi ODM e yiero mag 2027. Ok wabi wuoyo e chama machielo. Wan marwa ni mwadwa lando jomwa convince biro wuotho kodwa. Ahinya wan gi chenro ni wan bende kaka chama nyaka wabi waket candidates ma joma tiyoge ema liet mineno ko ng'ondo weregi ni wigi ok tika sepulku wakelo candidates kata jo ODM nyaka ng'e ni wang' ni obiro bedo farasi mbili obiro bedo ja UDA gi ja ODM. Odhi bedo ja UDA e kom moro amora. Siasa mar UDA Odoyo Wede wacho ni dwaro margi en kelo lokruok maduong' e piny Luo ka okale duond burano. UDA ok en party mabiro chodha ji ni tero mbele, nikech nitie jomoko ma koro kitere e od bura kama koro yale bura mipogogo mwandu mag piny to dhok miwachogo koronge, chir miwachogo koronge, deo wang' ma koro deo wang'i be onge. Mane momiyo wadong' chien gasa mipogo gi kedi mag piny. Nyocha nwachake kwa Ramogi manok e hall, kawuono hall no waingo, omiyo koro wachako wuoth ma koro wadhi romo gi ji e papa piaya. Wane jopiny oyie donjo e chama mar UDA. Bedo ni duond bura mar UDA oseso tiende gwenge ma Kaluo, josiasa mag ODM bende nochako keto chenro ma gin go mar thiro UDA kik land e gwenge ma Kaluo. Koro kawo kasipulka every 2 weeks wadhi e constituency machielo. Every 2 weeks. Kao kwadwa gi money order. Kidhi dwaro chiemo. Teme. Ati wengine wanapewa nafasi hapa party recruitment. Tujaenda Sugoi. Hapa ni kwa ODM. Abiro karakodi. Kami mgibuo. Tukendo wabiro bede ODM. CJT. ODM. Otienote. Kinde ma okalo moko kuom josiasa mag ODM ne obago romo mar siasa gwenge mag Nyateke county ma Migori kama ne gikwede weche moko ni duond bura mar UDA oseso tiende piny Luo kane giramo mar medo tego ODM e gwenge ma Kaluo. Wale watu wengine wameanza recruitment saizi, wakienda kule chini wanapata huko ngome ya ODM. But again, Baba, this conversation that some people are starting about your succession. Utatetea sheria ya ODM, utafuata amri ya ODM, mwongozi ya ODM mpaka baada ya miaka 5, sio?
manake wanachungwa ndio walikuchaga wewe. Duond bura mar ODM osebedo ka yudo sir motegno kowuok e counties makaluo. Higa achiel bang' yiero mar jatend piny Kenya William Ruto, josiasa masiro lwedo jatend piny e counties makaluo osechako dhi nyime kod yalo injili mar duond bura mar UDA. Dwaro margi en keto piem motegno e kindgi kod duond bura mar ODM kapok ochopo yiero mar 2027. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Aya wadhi yweyo moro machuok e chenro moro mar duol kwaduogo to pod wang'iyo Ruto bang' higa achiel gik mosetimo mopogore opogore wang'iyane ka endi gimuwacho 2-3-6-9 Ramogi Mambwaro Johannes mar Ponge Kanyadoto. Ramogi winjore makare sani gima koro dong' en mana keto Nyasaye mbele kod timo kinda ne tich mitimo. Erokamano ahinya. Ramogi TV Ruto campaign mar 2027 kar mondo tine ji otek yawa jodalawa Masara Singa mar wang' neno West Kanyamkago. Erokamano ahinya. Ramogi TV and Jamta would Awasi border, watching live from Awasi border. Watching Ramogi ler ndi. Erokamano inya urnu marachpachu 2-3-6-9. Bange to bro mbaka gi jaduong Boaz Waruku men jalony weche mag telo obro winjane kuome ni to oneno telo mar President William Ruto nade higa achiel bang' kano osekawo loch. Mane mbaka mobro go bang' dakika machuok kidhi mabor ahinya. Nyakwa Ramogi, ani luonga ni Fred Mofat Sonyango, kata Fredi Janam, jomoko bende luonga ni The Governor. En higni 20 nyaka ne wamoke nyakalondo mar Ramogi. Wasebedo kod puonj kod jiwruok e yore mag pith gi pur mar ohala, yore mag tego somo, yore mag keto mwandu e lwete jothurwa kaachiel kod rito alwora. Wasegoyo ngala malong'o kendo mathoth e yore mag dongruok. E okang' mwachopeni, wanyalo mana tere malo ka wawuotho kanyakla. Kete mani nyakalondo mar Ramogi kar chuny Jaluo e ongala makoro wachope higni 20 niendi wadwa rede kendo wadwa kete maber. Radio Ramogi kar chuny Jaluo. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. I, William Samoei Ruto. Tumeanza kupiga break kuongezeka kwa gharama ya maisha. The next couple of months, the dollars will come, the exchange rate will come below 120 shillings. Hiyo mtungi itatoka shilingi 2,800 mpaka shilingi 500 ama 300. As a country, we can buy fuel in Kenya shillings. Chieng' tich adek, dwe mar 9, higa mar 2023, Ruto e higa. Kuku mar wach. Chakre sa 12 odhiambo nyaka sa 4 otieno. Achiel kachiel e Citizen TV, Ramogi TV, Inoro TV, Citizen Digital, Radio Citizen, kod View Sasa. New Stay Soft Addict Concentrate. 1. It is 4 times more concentrated. 2. It is packed with 4 times more fragrance. 3. One bottle gives you 40 washes. New Stay Soft Addict Concentrate. Also available in convenient sachets. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Kulipa ni free na Equity. Simply use your Equity mobile app. Dial *247#. Use your Equity line or Eva chatbot to pay for free in over 900,000 merchants countrywide. It's simple. Go to your Equity line, log on to Equity mobile app, use Eva chatbot or dial *247#. Select pay for goods and services and input the merchant's one Equity till number to pay for
for free. Karibu member. Odonjone weche mag ohala ni migawo mar pi e kaunti ma Migori ka otenore kod obila otimo pedha ne jogo ma ok chul nengo pi kod ji ma tido pi e odundu mag pi e tok chik. Tend kaunti ma Migori lero ni ji ma oseketnegi pi ni kod gope ma ok tin ne milion 34. Kaunti ma Migori bende wito pi ma ok chul e atamalo 48. Mapis maduong' e migawo mar pi e kaunti ma Migori Fidel Majiwa owacho ni pedha ni dhi konyo kelo lokruok e sekta mar pi ma osebedo kod midhiero mag kuo mar pi gi gope bende. Nitie jok man wayudo ni gin giyudo pi ma flat rate, to ng'ato yudo pi ma flat rate ni inyisa ochul 500 to ng'ani to uso nyaka pi. Mano wayudo ka afisa wa moko be ni ei gini. Sensitize jopiny mondo ging'e ni wadwan mondo pesa wa magin go wachok, nikech mano ka jotich ma miwasko nyalo yudo chudo e yo makare. Kok ochul gi e yo makare to miyo pek bede kod ka supply mar pi. We are being mandated to protect water critical infrastructure and to support measures being undertaken. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Onesmus Mwangi mawuok e kaunti ma Nakuru ejal loch jumani mar shabiki kaende jackpot toklo mich mar nus milion. Mwangi noyudo tuke 10 kare e kindi tuke 13 kendo olero ni koro omenda no odhi tiyo godo e bero ohala mare mar uso lewni. Nyaka sani shabiki kaende jackpot osechiwo omenda maromo milion 50 ne joloch 23. Piem kama ndie dhi nyime juma ka juma. Mondi tugo no ndi KJP kaito yore namba mar 29063 kitiyo kod siling 50 kende. Kabisa Ones. Kabisa. Nusu milioni. Nusu milioni. Wakati nilipokea simu hii siku ya jana Monday, nilikuwa kwenye kinyozi nikinyolewa pale Pondamali, na simu ilipoingia na nikapata kuipokea, niliweza kushika na nikaambiwa mimi ni mshindi wa shabiki wa shilingi nusu milioni. Lakini pale nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu nilidhani pengine ni utapeli,
lakini baadaye niliweza kudhihirisha ya kwamba ama kudhihirishiwa ya kwamba mimi ndio mshindi. Kwa hivyo nashukuru sana kwa sababu ya hiyo. Pesa hizi nitazitumia katika biashara ambayo mimi hufanya ya kuuza nguo, na ninafurahi sana kwa sababu ya ushindi huu. Umejisikilia Onesmus Mwangi kutoka Nakuru amesema yeye alipigiwa simu akiwa kwenye kinyozi. Kufikia hapo tumepatiana 11,500,000 kwa sababu Onesmus alikuwa mshindi wetu wa 23. Will you be my 24th winner? It's very simple. Chukua simu yako, SMS KJP utume kwa 29063. Tupatane hapa nikupatie cheki yako. Aya koro wadhi yue magna kama ko machuoko duogo to donje kidieny mar ariyo mar duol mwadhi go mbaka gi jaduong Boaz Waruku en jalony weche mag telo. Wadhi go kod mbaka ni bang' higa achiel ka Ruto osebede telo to osetiyo machal nade, siasa ne chalo nade, telo mare chalo nade, jotend migepe ge tiyo nade. Mane mbaka mwadhi go kode 2-3-6-0-0 kaka unyalo yudo. Aneno kuseoro ote moko ka endi achiel 2-3 moko ka. Ramogi TV jo UDA ramo nyiewo jo Nyanza tieko. Joluo beda gimoro achiel, giwek pogo party, gichunga gi margi mar ODM to gilos kama okethore. Maendi Benta Charles, Ken Karen, Jolifi Suburbs, Mosna Nyamera, Emilio Lang, kagin gi Mina Wan, mani Mbita. Erokamano ahinya uro utiwa 2-3-6-0-0. Ikidhi mabor ahinya mbaka no biro bang' dakika moko matin. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. The horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Nyakwa Ramogi, nyathi manonyuol higni 20 mosekalo, sani ni kanye. Wasebedo ka watelo e mingolo maliet makelo ni mor. Kokalo e lony mag jolendowa, mong'eyo tijgi kod sinani magin godo. Nyadhi marwa en ni pod wan nyime e mi chenro mopuch mag puonj gi twak mosegero ngimani. Mashabiki, wan waonge wasiwasi, en mana chwado tich. Kawagoyo niero kamano, kore kalich. Ramogi at 20. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums.
Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Amiro ya uchunya nenya sae manyalo kano wach. Amiro ya uchunya nenya sae manyalo kedo nalawe. Atego sama ya unechunya toloyo nalawe. Atego sama ya unechunya tumiro kuonja. Mondo iyud skiza tim mar chunya, idiyo star 812 star 784 hash. Ramogi TV en od jothumbe duto. Nyikwa Ramogi, erokamano kuom keto Ramogi TV kaendi makidieny marwa mar ariyo mar chenro mar duol mwagoye mbaka gi jolony e weche siasa gi kuonde mopogore opogore bende. Kawuono wan gi jaduong' Boaz Waruku, men jalony e weche mag telo. Erokamano ahinya kuom miyowa seche gi jatelo. Erokamano ahinya Trevor kuom luonga. Kachop kiny to jatend piny Kenya William Ruto koro nigi higa achiel e wang'e. To osetiyo nade un kaka jolony e weche mag telo? Erokamano Trevor. Actually ngeni cha swearing in mare cha notim tich ariyo mar ariyo dwe mar 9 higa 2022. Matiende ni kawuono actually ka odiochieng' norumo makiny koro en ceremony monyalo koni koro atieko higa achiel. To ngeni kidwa ni mondo mi wang'e ni to en ang'o mosetim. Onego bed ni kwachako to wawacho ni kuom higni 5 mar presidency, 1 year en atamalo 20. Mano osedhi. Matiende ni ka in ng'at manigi yien mochopo koro rerucha, ing'eni ka mano 1/5 yani atamalo 20 iseng'ade osedok chien. Ma kopo ni onge gima osetime 20 no, ting'eni koro ina gi tabu nikech samoro dipo ka kare ot odhi obedo magalagala. But kidwa ni mondo mi ing'e ni to en ang'o mosetimore, nyaka ing'iye kichako gi paro mane en go wuon oketo e mbele jopiny nodwa timo. Ineno ka mokwongo nitie gik anowacho nodwa timo kuom higni kuom ndalo 100. Kato ka koro chiegni sana to bo wacho ni ka keta muma piny ni to bech mogo odok piny. Ka keta muma piny ni to ntiere gik anowacho ni mondo nidhi timo. Achiel kuom gik ineno kanowacho nodhi timo kendo mano to timo en judges moko mane oseyier gi Judicial Service Commission. Judicial Service Commission en agency ma yiero kata mapuodho jok motegno akinde mosesomo mosetiegore man gi uwezo ma nyalo bedo judges. To kiwango cha kapok Uhuru wuok na giketo list moro to Uhuru nokoni nitie judges moko kanyo mane en go gito. Omiyo kanitimo appointment to mago nowe oko. But ineno kamano ka Ruto nodonjo to en nodhi okawo mago mondo miyo omiyo gi swearing in otim. But ing'iyo ni to kaka nochake no, kadina bed ni ochake to maintain ni judiciary no mondo mi okony kendo mi teko mondo mi odhi mbele, dino bedo maber zaidi. The problem en ni neno ka kochako kamano mokwongo yudo ka judiciary fund, yani pesa agulu moro mar doho mar the judiciary fund cha macha nose kete chakre dwe mar 7. Koro oyudo kamano nitie to nokoni odhi kete pesa. Mar ariyo nokono dhi keto judges gi. Tineno ka noketo ni okodwa ni mondo mi interfere gi judges go kata matin. But bang'e ne tineno ka kech wadwaro summarize gi piyo. Inyalo neno ka nitiere judges moko manyicho handle cases moko ma apani odhi kode magalagala. Kaka Mugure Thande manyicha nitiere ene manyicha opedh mbele ne
chik moro manyicho kel mar finance law, finance act. Tineno ka ne kao ni koro reshuffling or transfers. Ineno ka okawe mutere mano malindi. Koro ing'eni jopiny to adiera ing'eni kata na professionals mantiere sector no be wacho ni ang'o motimore ka. In other words, ji chako neno ni be nitiere independence adieri koso maendi en a penalty. Mar ariyo bende mana kapok olawo tuo kata kapok ndalo kalo mang'eny. Ineno ka jok mane oket ni mondo nikech omiye thuolo mondo mi oyier sirikande, cabinet king'iyo gi pend chik, cabinet onego bed ni yiero cabinet 22. Tineno ka omiye thuolo no to yiero cabinet moko 22, yiero mokalo kanyo. Ma moko to miyo designation bende mopogore, but yiero moketo moro miluongo ni prime cabinet secretary. Mano onge chik moro amora nyaka kawuono. Koro kama ikori penjori ni a rule of law index. Ere kaka iyiero position maonge kar chik no. Itugo lemo maonge kar chik. Ikete maonge kar chik. But adwa duogo ni kama joge mobendo chako yiero gi. Ng'eni king'iyo wach mane owacho mane okachamo muma mimiye pala ni koro ine ma koro idwa telo. Nokone obro bedo guided gi the constitution no, obro bedo a president ma luwo chik kendo dwani mondo institutions oti mondo kik interference moro bedi. Tineno ka mokwongo to jok ma oketo e list go gin jok ma tone nitie kuom gi mang'eny. Moko na nigi cases e court, moko na nitiere gi weche magalagala momako gi. Tineno ka achiel ochak lwer ywegi oko. Neno ni ng'ane kaka Aisha Jumwa mane nigi kes mar nek. Ogol case. Ineno kogol ne mano. Mane nitiere bende gi cases mag ufisadi mar mibadhi. Ineno ka koni ne deputy nyaka jalup ne wuon be. Nyaka jalup ne modwok ne gi pesa gi. Modwok ne gi pesa gi. Koro kanyo kato director mar public prosecution ndalo no Nordin Haji wacho ni nochune mondo me oter cases go e court. Koro sani kicho neno kantire thuolo freedom koro biro ne koro golo cases go. Koro ing'eni kanyo kaka ng'ama kibede in governance ichako wuoro ni to sani emichune mondo golgi koso ndalo chema ni chune mondo ketgi. Kanyo koro kinyal. Koro king'iyo gino atamalo 100. Kisewacho maber ni sani to koro osema na tiyo atamalo 20. Inyalo miye maksi adi? Ene atamalo 50, ene atamalo 40, atamalo 60. Ka koro wapime mana gi atamalo 20 mosetimo. Nikech osechako ng'wech. Trevor, kopo ni donje od penj to mi karatasi mondo mi tim godo penj. Kato in kichako timo answer, in ichako mana answer gi kata question ongego. Kaka ineno ng'wech ma sani koro osebedo en go kamoro amora kato jogene dhogi obedo ma opiak dhogi ma gin ng'eny gi weche ma giwacho gin weche ma ok kel kata confidence ne jopiny. Omiyo nitiere ma kidwa ni mondo mi kori chungi kokikoni wanyalo timo godo marking mantiere marking scheme. Kuom mosebedo kotimo go chiegni nus ne wanyalo keto mondo watim godo marking. Kech ng'enyne osebedo outside. Ng'enyne mosebedo outside ganyalo mention gi mang'eny ang'eny kech onge kaka inyalo koni ka police oneko tikone gi ni salute utimo maber jok matimo mago tok chik. But mosebedo kineno kotemo timo kaka mokwongo keto kamati kata working party mar somo ma Professor Munavu to gi jok moko 42 ukete working party ma beduoko margi pod jomoko ywak mokwongo ng'eni jogo budho gi joma ng'eny echa jaluo nowacho ni yie mang'eny ok kuny bur magi ng'eny to gibudho nikech omigi ndalo migi dweche 6
dweche auchiel nobiro mokalo ma giling kama tiang'. Koro bang'e no koka gichako chien ni omedgi ndalo moko nyaka dwe mar auchiel. Mano bochako kalo giling kata waponi kare koro gidhi chiwo ripodni. But kata king'iyo kaka gitiyo, ing'iyo ka gin joka ne tiyo mabende dhieri to be nagin an independent professional outfit mane dhi choko pach jopiny magikel proposals kaka jopiny dwaro koso nagin jok manoket kanyo mondo mi oket ni donge ni neno ka keto jomoke modhi okelo paro gi paro ma implement gi ok meka penjo no wuok nikech king'iyo kaka ne seche mane gigolo second interim report gi inano ka gibiro to gikoni wabiro mondo mwadwa nyisu kaka higher education financing dhi timore. To ka gisewacho matin ma keto ni mondo mi kero chakwe rais to koni mago ok gikano paro ni jogi onego keti moriembo gigo mondo dogu tim kendo tich machielo. King'iyo kanyo matin ing'eni chako paro ni to jogi dongo okelo wach ni ka giwacho ni mae wach magiyudo oko kucho magina magitimo analysis magikoni kare kamae kako onego chal kare nantiere paro mane idwa ni mondo mi otim. Mana mi example mar kama jopiny nyalo bede gi toni to be nagin independent. Adieri Trevor statecraft ing'e gima timore. Onge kama jatend piny moro amora nyalo dhi e function mapoko miya briefing toke kucho mapoko nyise gi task force ma ene moloso ma bende ene ong'e kaka jogo tiyo imiye prior debrief ma nyise ni gik mantiere report no bende imiye kaw note ma seche mobiro cha mage talking points mage ma seche mobiro kata koni magi ok gik anadwaro cha mani ng'eni nitiere kaka karata moro madhi mbele notimore. Koro but inano ka that example omiyo sani koro nyithindo inano ka dhi e universities gi colleges and all that problems nitiere chungu nzima nikech chal ka gima kuoni na okotede mochiek mochwiny ma koro inyalo winjo suya minyalo chako chamo mikono tegno. Koro chalo mana ka gimi bome sani. Koro sani bom koro inano ka nitie gik mathindo ma kata koponi na gidwa ni mondo me gitime kamano nonego be ni ging'iyo ni magi to kare wadhi deal go nang'o ok onego be ni girito ni nyaka koro penji koka gichako kaka achiel kuom gi na gin nyithindo ma donjo university kapok ochopo higa 18 ma pod onge gi kipande pok gibedo gi kipande osebedo ka gintiere to ni mana ok gi factor in. Mar ariyo en ni nyithindo ng'eni kata obedo ni CS ne mar ikoni digital economy ICT gi digital economy osebedo ka ringe Kenya ka kuno yawo wifi adieri mar piny ikoni the ground kaka chalo any internet no poko chopo kuonde mang'eny omiyo reliance mane giketo ni ore jogo bro make application go kage iluwo mtandao mano panina ok ging'iyo malong'o omiyo kanye momiyo inano ka gisomo manyalo koni kuom nyithindo more than 870,000 na nyithindo 280,000 kende mano apply gine mane gi apply matieni mamoko kaendi na oko apply to bende inyalo keto kaka joma timo research wan mosetimo kama inyalo koni nitiere jomoko be wat nagi yawo portal no to ka gineno ka fee ni malo to gikoni lora ma ok anyal koro lora kono wegi wawuoga ne kanyo mondo donja ne weche mag siasa koro osetimo nang'o e weche mag siasa nitiere yore ariyo nitie joma wacho ni kata sani osechako siasa ma higa mar 2027 nitie joma wacho ni bende jokwed sirikal ma en opposition ok osetiyo go maber in ineno nang'o otiyo kodgi maber koso kotiyo kodgi maber apa de jatelo mantiere marito Kenya sani nyaka nodonje siasa okane kosewe siasa ni odiochieng' mosebedo no nindo apa ni kare momiyo kata wat kane en deputy mar Uhuru to Uhuru nokawo nying moro nitie jok maringa gi Kiswahili ni gitanga nikech kata king'iyo crowd mane en godo Kasarani speech manogolo manonyiso gi go ne en mar siasa mokonegi ni kama endi ka kodwa dhi neno kadwa tiyo
kato mar ariyo kukone gini ngeni machachendi to gin crowd manokel kowuok konde te mag Kenya ka nikech machachendi no miye transitional fund mondo mi okel go jogo. So kanyo okaneno chieng' mosechung'e ni okotim campaign. En ni kuro omedo tere malo ahinya. Ma for the first time, in fact, jo makuro sebede Kenya ka makuro nene malongo ineno ko chalo en style aina mane Moi ohero ga tiyo godo cha. Ma Moi ndalo moko kana kobire kor district mangima to chiegni skunde iloro. En ni kanyo pok wachopo. But ineno ka ji ntiere bath ndara, ineno ka rabolo ma ing'iewo odheru achiel ing'iewo 20,000 mondo mi mine oyuare kanyo pogichi. Inano ka gino usiduogo ka. Mateni mano siasa. Nikech mano emane Moi tiyogo mondo mi ikono bo piny. Gima onengo beni kano kao moma oketo mar siasa. No kong'iyo ni the declaration mar Kenya ni Kenya shall be a democratic multi-party state. Yani multi-party ni parties mang'eny mantie mopogore. Koro mokwongo tineno ka ochako mana ywayo kata ka pok obedo kom malong'o. Tineno ko chako gi jo UDM. Jo UDM mane okawo mane jo Azimio to gikawo chiegni Mandera gi part mag North Eastern machon ma sani Marsabit gini gikawo na giyombo nikech adieri ka nomigi support gi Azimio tingeni chal ka gima ingeni jok magombulu gi bekoni to inie dala mane mwagoni ombulu omiyo kiloko paro ni Musa gona ombulu ni waringa dhi koni ingeni mano en breach mar pend chik mawanego to kanyo bende chaki neno ka koro kelo yawa ma sama tin ikonegi ni kidhi e State House ni ekidhi mi dongruok opogore gi pend chik ikoni the letter and spirit mar the constitution nikech king'iyo sani Kenya bang' katiba manyien katiba mar 2010 it is no longer new ma 13 signi 13 sani en teenager onengo beni seche mugo ombulu no sani we mondo miakoni Trevor wanyalo go ombulu ma bunge minano wan go gi Senate gi National Assembly bedie lwet ng'at ma ok obede State House mana kaka inano nyicha Azimio okawo National Assembly to en piyo moywago do gik moko no to jogo oseringo dhi kocha king'iyo nyalo chalo gima otimore ga America iseneno ka ntiere period mane Obama koro dhie tamne mar ariyo en tamar ariyo tamne mokwongo mo lose the Congress ineno ka Obama kaka Democrat to Congress mana the House of Representatives to gi Senate odhi ne the Republicans kaka nyalo timore Kenya ka ma dieri kaning'iyo gima notimore outcome mar yiero ng'eni yiero koponi mane root manwakawo manwadhi ang'eni mane gima nwayiego e pend chik to nonengo be ni respect institutions go kamano mondo mi ing'eni kaka sani brokoni leader mar majority National Assembly na en ok nie party ni kato leader mar minority ema nie party ni koro ing'iyo kaka iwak kodgi tiyo kodgi nikech adieri bunge gimomiyo okonego beni ochandore gi bunge ma utemo mondo miyo koni igodho gi bor mane dholuo maleo igodho gi bor ni mondo mi gi luyo ma jatend piny no dwaro mano bro ketho political party democracy bro miyo kare onge kata gimomiyo ji ringie party mopogore koni in gari mora miyudo kare ringa nikech bang' yiero no koki nyalo manyo ni kura bed kanye gari ni osepong' ahinya koso mae mapod nigi nafas to kotimore kamano to wabro bedo ni wabro ketho the principles mar accountability mar rule of law wabro bedo ni koro ok inyal bedo gi lieko kata geno mora to donge jadung Boaz donge ntiere gero moro ma joluo wacho ni segweno to ise ogwang' adieri en ni sani seche ma koro ntiere jo kwed sirikal ma gin jo opposition koro bet piny go mbaka gi sirikal wuon ere pogruok mar jogi gi jo od bura mosebedo ka wuoyo gi sirikal
ere pogruok ge jogi te pod dhi dok bet piny kendo chako itiyo gi taw moro no opposition mokwongo onge opposition e Kenya ka wan gi minority wan gi majority gi minority manga ma wacho ma gini josiasa ma kwed sirikal onge opposition onge onge opposition nge jango nikech sani ko wacho ni sirikal ma wan gi sirikande 48 mokwongo mago wan gi the national government gi counties national government otingo judiciary otingo executive otingo parliament parliament wan gi majority gi minority national assembly senate wan gi majority gi minority kidhi e county achiel kuom counties nikech maka 47 be ibiro yudo ka nitie executive to gi the county assembly koro opposition bedo kanya matiende ni ji te nitiere kaka unie lemo mar une migao mar sirikal kendo nokete kamano nikech mane structure ma wan godo pen chiko kete kamano mondo mi accountability obed clear kato chako konyi gi nitiere iluongo ni the constitutional commissions to gi independent offices oket mago mondo mi otem ni kopo ni nitiere kaka institutions mamoko dwa mindni you call them back to order you call them back to order nitiere EACC nitiere Kenya National Commission on Human Rights nitiere ombudsman nitiere kacha ma kopo ni nitiere jopiny osebedo ne ywak to kidwa timo kaka gidwaro no to dhi office no to gidwa mano to ni kare to ere pogruok mar mbaka madhi mbele sani ni to gi mbaka ma jood bura osebedo katimo ako gadwari ayo chien chamo no miakoni ni joka onge bani opposition gi onge giduto ginie e serikal koro macha momiyo koni ni kopo ni gise fwenyo ni gini e serikal ngeni ka ionge serikal leki nyalo kona dwa donje serikal to sani don koro wasi yie ni gini e serikal koso Trevor bina explain mo pogore wani ino winjo kaka uno paro une jolony man structure wa mentality mar opposition gi government cha no awe chien bang tarik 27 Agosti 2010 ke mache mane mago nitiere koro sani onego bed maler ma kantiere wach moro makoro chako bedo matek matata tata wuok makoro chalgi makoro no wuok e Kenya ka ma yiero se dhi mbele kendo ero kitimo yiero kuonde mag MCS woman rep National Assembly Senate mamoko kosetieki kata gi presidency to nitiere akimi thuolo kaka neno petitions mag kombe machien go bang dweche 6 ato mar presidency tineno ko kete machiegni ma within 14 days is a file tichakimi ndalo 21 kopo ni mano serumo ma Supreme Court has pronounced itself yani koro mano wach no koro rumo to ka wach machielo chako wuok kaka mar Azimio mane koni nitiere mokwongo whistleblower moro ka munyisowa sani ko kwaneno kare gika notimoregi emomiyo ineno ka utata ni koro nitie matie ni koro mano utiyo gi teko ma bende koro miu kaka agency mar parliament nitie to kendo agency mar in gi an mani oko ka mano agency mari mawuok e pend chik mokwongo cha iluongo ni the sovereign power rest code mikoni akawi andiki go kaka jatich kaka jarit narangach kaka jatimna kama koro koponi ineno kaka regigo tungni ncho bede tikoni anyalo dwaro mondo mi aduog tekono agole kuomi mondo mi akoni ni you are out of order to nikech Kenya wakoni wadwa respect rule of law ikoni structure urugino emominano kokungo tere parliament mondo koro gi mjadiliano odhi mbele nikech adiere apani nitiere gik moko ariyo minyalo riwo kuom penjo mipenjono siasa nitiere kaka siasa seche moko ok luw chik kech siasa inyalo yudo ni samoro ji dhi matim siasa mawinjire kumoro katikoni koro wakele mondo koro waketi ane within the law mano timore apani achiel kuom gik ma otimore kamano momiyo koro winjruok no chako bedo and part of that nikech kata king'iyo apani kiwacho ni bura ma
Raila Odinga to gi William Ruto bedo godo Mombasa ka Obasanjo bedo ano kaneno but iwacho kato jofwambo kaka apani kusewacho no en authoritative mano ingeni ihoyo piny kati hoye piny within a framework ma okobedo structured within the constitution ka within any law mantiere enoko mar chik enoko enani poko miye ulalo pare ni okay the surprise mabro nyisi ni ng'eny gima japiny nyalo timo Kenya ka nitiere gik monyalo timo ma oko oseketnegi legislations poko ketnegi chike to oko fulo nigi noko mag chik ijo ngech kaka sani wachiti gi example katiba wani nonengo beni nitiere chike mane bunge bedo ni dhi loso nyaka sani pok gitieko loso chikego kodi pani ka ng'ato within space manonengo ilose chikno to pok olose ka ng'ato dhi act kanyo ok inyal koni an outside of the law koro matiende ni kanye ma sovereign power cha donje omiyo tegno sa koro mayo wangwa uru mida ka chiel monditieki treva to imiya summary ma koro summary ka summarize okoyot adiadi gi monengo beniti more Kenya ka accountability political accountability onego bed malo political accountability en wacho ni seche mi piro sera gombulu kato akoni ni magi gi kadwaro kati yie koda kati kaw gigo miketie gi miluongo ni manifesto cha onego wateke to a certain level makoni koponi iringo oko mar mano mano winjruok koro koni social contract marwa gi no kethore koponi wachopo e level no nyalo konyo mar ariyo koponi in bende kaka inano ngeni jo piny bende wacho gibro wacho ni donge katiba ko yuno thuolo mondo mi wari call jo moko mwase elect MCA parliamentarians enani ker tingeni ntiere kaka iri call mopogore to inano ka kanyo jogi no keto chik moro ma tiyo go tek mondo mi recall gi it will take 2 years mokwongo abro chaka luongi kendo ching machielo gi sakoro mayo wango mane kama weche ndu maro mar duol wadhi yo moro machuo kero kama na inya kumketi Ramogi TV ka india nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo no Ombija taya nyakwar guok kocha pesa wadere bange